Kamanda Nyajois, achiel kachiel mana kaka ne waselieko ne nyikwara Mugajuan, ne achiel kuom weche mwaluwo odiechieng' ma kawuono en lamo mabende obag kod riwruok manie bor mabul mar Nyanza Clergy Fellowship mabende otelnegi kod Bishop kata Archbishop Winnie Owiti mano mar Voice International Church. Wan kaendi bende gi jodolo mamoko nikech riwruok niendi oting'o dinde mopogore opogore. Kuma thor wach maduong' ma gin godo mamiyo gibago alamni en wach motenore kod bura mane ochwal kod riwruok mar Azimio kagidwa ni gilem kod lamo mano mar tweyo girio kech mondo mi oganda jo Kenya oyud ratiro. Jogo madhi ng'ado bura kata mayalo burani oyal bura yo mar ratiro mondo mi ging'ad wach makare gitim makare ma ok ni mibadhi moro amora obiro nene. An kod gi kaendi kaw ka ketho sa ginyiswa pachgi nikech nwasewuoyo kanyo gi Bishop. Koro Bishop moko bonyiswa ni talam niendi en mane to wach maduong' ma gimedo chiwo kata gimedo chwalo ne oganda jo Kenya en mane gi e thuolo niendi machiegni ang' chako di kiwacho ne nyingi king'eyo kamera nyisa ni talam kaendi Bishop noselieko no mana matin ma bende kawuono niende muchaka lam ni okinyi ka bende kuonde mamoko bende nitie kaka uketo askari su mag wach Nyasaye ma bende osechako lamo kod rio kech mar neno ni kes madhi nyime obiro yale yo makare kendo duoko kata ng'eto otim kaka owinjore ma onge mibadhi moro amora machiegni. Erokamano ahinya nyaminwa, an iluonga ni Bishop Wilfred Amolo, an kaka jalup mar chair lady kata chairman marwa Bishop Dr. Winnie Owiti. To agoni Nyasaye erokamano nikech migao ma iluongo ni Nyanza Clergy Fellowship. Wan ka mondo walam ni Kenya kendo mondo watim tich mar dolo maduong' ni Kenya duto. Ok mana ni Nyanza kende to wachung' kar jodolo ma Kenya mzima. Tichwa en mondo walam Nyasaye, mondo Nyasaye oloch nikech muma ondiko ni righteousness kata tim makare ting'o piny malo to timbe ma ok kare duoko piny. Koro wadwa ni mondo wating' pinywa ni malo kendo wagoni Nyasaye erokamano nikech waromo ka kaka jodolo kendo waselamo Nyasaye kendo kochakre kawuono wadwa chako lamo e county ka county ma wadwa keto jolamo madwa lamo seche 12 godiochieng' gi tweyo mondo dwach Nyasaye otimre makare e piny mar Kenya. Wantie koda riyo, wantie koda mzigo mondo waneni pinywa ni odhi kare kolure kod dwach Nyasaye. Omiyo wagoni Nyasaye erokamano kendo walamo ni presidential candidates manyocha nitie koda piem mar bedo kere Kenya kae. To kawuono ni Nyasaye omiyo wang'uono mondo waromo kaka jo Kenya, jo Nyanza duto, wantie kata gowete moa Western moriwre kodwa mondo walam Nyasaye. Wanodwa ni mondo walam Nyasaye yo mar adier kendo wadwa ni mondo dwach Nyasaye mondo otim ni Kenya. Erokamano, mage gik madwa wacho sani. Erokamano ahinya machiegni minyalo medo mana matin. Erokamano, an iluonga ni Bishop Margaret Okelo. Mokwongo adwago erokamano kabisa ni jatendwa Archbishop Dr. Winnie Owiti momiyo kawuono wachopo ka mondo wawuoye kuom lamo ema nyalo miyo wayud jatelo makare. Mane momiyo waseluongo lamo e county ka county kendo lamo kod rio kech biro muko gik moko matek manyocha jachien opango mondo lemo ochwere piny mar Kenya ka. To wayie ni kwaselamo kaka jodolo madongo Nyasaye biro miyo wa jatelo makare. Nimar Jeremia wacho ni ruoth ema yiero jatelo. Omiyo wayie ni lamo ni dhi kelo kwe pinywa mar Kenya ka kendo lamo dhi miyo waduoko makare. Nyasaye mondo ogwedhi oganda mag jo Kenya duto te. Erokamano ahinya. Gi thuolo niendi mapiyo piyo. An Bishop Abraham Wanda Odongo, awuok Homa Bay County kendo an karan mar Nyanza Clergy Fellowship. Mapiyo piyo wan kaka jodolo nikech ndalo mag muma ruoth ka ruoth ne bedo gi jodolo mawacho dwach Nyasaye kendo mawacho wach kaka en. Wang'e ni Nyasaye en Nyasach adiera kendo jakor adiera, mane momiyo kaka jodolo nyaka wachung' malo mondo kwanwa seche ma piny dwaro adiera kendo ma piny dwaro lamo mondo dwach Nyasaye onenre. Wach ma dwakwa en horuok ne jothurwa duto kendo waluongo jotich Nyasaye duto ni walam nikech wang'e ni Nyasaye manie wi loch gi teko duto kendo gi rieko duto. Omiyo akwayo horuok e kinde ma migao mar doho maduong' mamalo dhi nyime kod ng'ado weche kata pimo neno mokete nyimgi. Wabed kod horuok, wadag gi kwe kaka joka ng'ato nikech waonge piny machielo mwanyalo dhiye ka waketho Kenya.
Omiya wuoyo ka kwayo ji duto ni wan kaka jo ote mag kwe mag Nyasaye. Wawacho ni ji duto mondo mi olure gi chik kendo rit chik. Kendo wakwayo nyaka jok mabiro ng'ado wache Doho gitiga diera ma ok owil pachgi koda soya kata bibadhi kata tim moro marach machocho gimiluongo ni ratiro. Nikech ka wachung' ka walamo na diera kod ratiro, nikech adiera gi ratiro kata koro koyal kwe to kelo kwe. Nyasaye mondo gwedh Kenya. Mana kamano Joyce kaka isewinjo ageno ni in bende kaka ja Kenya e studio kanyo isechako lamo mari kod Rio Kech mondo mi ratiro owuogi e bura manie Doho. Ka kamano gi thuolo ni endi magi achiel kuom weche mwaluwe kaunti ma Kisumu kaendi ka opogore gi kamano bende wang'eyo ni chieng' tich ang'wen gavana ma Kisumu kaendi manyocha oyiero tielo machielo gavana Anyang' Nyong'o biro chamo muma kendo ochako tiyo kendo kaka gavana e tielo mar ariyo ma bende ikruok ma kagi kacha dhi nyime ka giketo romo mopogore mondo mi ginyal iko nyasi no endi obio bed e yo makare. Kopogore gi mano Joyce anyalo weyi mondo idhi nyime gi lieko ne nyikwara Mugajuang weche ma bende tujo koni kod kocha e mesawa mar ke weche gi seche gieki ma bende gibed ka ging'eyo ni TV marwa mar Ramogi TV wabro kelo weche mopogore alwora mar gigo matimore mopogore. Joyce nyalo dhi nyime gi seche ni mondo an bende amed luwo weche mopogore matucho e kaunti ma Kisumu kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Anyalo mana medo jiwo jopiny bende mondo med lemo ne piny Kenya mar mondo mi